ini nene yo machal nade ahinya nyaro were benda emigeto mar ndikore manyien iwacho ni ndikro kaka joluto ombulu manyien ang'o mosemono rowere mar mondo mi owuok oko kar nyalo margi mar ndikore kaka joluto ombulu. Erokamano, an anyalo wacho ni mokwongo jotendwa emofelwa. Nikech jotendwa kuchocho nyaka ne ndikruok mar ombulu ni chakre gisiko mana ne wach siasa mar zoning ema winjo pile pile. An pok awinjo ka jatelo wacho ni wan kaka for example kaka Arungu Migori awach ati dalawa kuchocho ni for example MP mara awach kamano jatelo mara ni owacho ni chieng' ma kama ji dhi ndikore ne kanye ni kata skul ma kama mondo odhi otimre nado kaw kura kapo ni pok ikaw ineno jipo aina no emomiyo ji pod ok dhi timruok nade ok dhi ka makoro jopiny rito mondo josiasa onyisgi ni dhiuru ka ombulu ka gidhi. Jopiny rito nikech gineno ji go ka kura olalong to ok gine dongruok to joma pok okaw kura gi joma pok okaw kura gi jasiasa in michung' in mowinjo bed niya idhi in manyo ng'ama pok ondikore cha mondo otimre nade odhi okaw kura tinyiso ber kaw kura no ni kura ni mama kikaw tidhi yiero jatelo mitimori nade ma in midwaro ineno to koro ka gin ka giling gisiko ma zoning to ne dhano milion gi dire pok okaw kura joma ma dhi gocho negi ineno.